Nemekora mujajua Malolo TV channel show matim reject channel. Yes, Sario Tiero. To repeat mine, Chieng Jumapili 5:30. The show is courtesy of Lex Entertainment. Yes. Under our able CEO Eriko Baba. Yeah. In partnership Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage. Under CEO Kevin Manyala. Yes. Our chief producer Sedo Man Cedric. Sedo mwenyewe. Ni jamaa mwingine anajiita ni cool kid yani. Ni cool kid. Ni jamaa mwingine ajuaje unaweza kula ugali na popcorn. Yes. Toka kamera Otis Makoti. Otis. Tukujomera ngolo la tekanyama. Kamera Malik. Wewe ni Bravo mwenyewe. Bele ni kudu na ita ni gatumane mabio. Bonge Kiswahili. Ya sacha awita niwata chieno. Bonge Kiswahili. Givache no. Ladies and gentlemen. Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. For the one and only. Odama Jabez, the Carolina Hitmaker. Yes. Otis. Odama Jabez mwenyewe. Yoka muziki. Yes. Odama Jabez.
Habari yako? Mzuri sana. Ndio vizuri sana. Habari yako danga? Mzuri. Makija ongea wewe. Ongea wewe tena sibu. Unaendelea aje? Niko salama. Maana waacha maana tembo. Ladies and gentlemen, that is your next entertainment under our CEO Eriko Baba. Eriko Baba mwenyewe. In partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along the road next to Toyota Kenya. Yes. Kama gari yako iko na shida yoyote, tafuta Manyala Auto Garage. Yes. Shida yoyote. A big shout out, Yeah. You want to a big shout out. Big. Onya, give a big shout out to our chief producer. Hey, Mancedo. Sheldon, the cool king. Yes. Hey. Our cameraman Ronald. Yeah. Again, our director Eriko Baba. Eriko Baba. Baba. Uwego ganda. Eriko mano. Ani lu ngano dakai sote. Ani jam poma ko kachako manye. Yes. Anu ede narobi kala kino wata mati. Kino ni bila wako wakakalora isi jekatake. Urawago kamana. Odanga Jabe. Kidogo itilafu ya mitambo. Yeah. Iwacho ni itilafu ya mtambo. Itilafu ya mtambo. Itilafu ya mtambo. Negi nalako odanga nyera. Kapo kwa dibene, ladies and gentlemen, ungeni mind show mar promote art. Artist. And anytime I have this show, yeah, I bet you get special guests. Live here in Meladen Upper Hill, I bet you get special guests. Yeah. He is the CEO and the founder of the Ghana Live. El Moyudo, Kendo Ogero, Kendo Ochako, Kendo Tiyo, Kendo Ram, Kendo Dana Nitiye Yegano. There's a little daddy then. Tatua Media Ghana Live. Ghana Mr. Denmark. Yeah. Mr. Denmark. Yes. Karibu sana. Aja. Yeah, Tap
Karibu sana Mr. Denmark. Yeah. Yes. Nina kamera wa. Yes. Talk to nyikwa maramo ngejua. Amoso no duto nyikwa maramo ngejua punde duto mau uochi Lolwe TV. Marario kumnyinga ilongani Denmark. I'm an artist. And the founder of Tatwa Media Networks and Gather Live. Art is our business and our business is art. Why did you just decide to open an entertainment company and to start promoting art? Because in Mawijo, you don't deal with those who have made it. You don't deal with brands. And this sporting art, Tina Chai, Kosegi, Neto Kendewe, what are you after? Can I bed me everyone? Chamochi Momosechi, the Koro Puluga, Koro Apokichiemo, Penyaki Pungi bed. Do edichimbagi to kangato ngiyo mana jomo seloso to jomo poko loso to ngama kino losgi mondo kendo gibe de dano. Koro personally I'm an artist to ang'eyo kama msanii kadhe mar mondo chop obed malo kacha, and that's our business. Your business, so it's like you are doing a charity work. Yes, there is only one purpose to me. Bomi wenye say no chuya, mwana konyiji. Mane mwene chuya, itabe konya. Tereka kakuru sani, maling mwaro bewache ni. Agni lerno, erika ki balance kor. Uwache namo. Kor, siasa koni. Yes. Kagi usani koni. Yeah. So, and still the heart will go about to say, you won't be according to the politics when you call it national level. So, generally, we are not supported as artists. When you are studying most of the culture, at least I want to appreciate the likes of Jaguar. Recently, we've seen some few changes, but a lot need to be done. And personally, nimeamua kwenda City Hall pale so that we might change a lot of things. Also, Nairobi is the hub of art, and as you can see, Johnny Bamba, pinje moko malibamba, usanii ni malo watu wane kwa usanii mabeyo, wane kwa production mabeyo, kakoro Lex production ikai, ne production kakonyo wanreka, TV wanago, wane kwa Lolwe TV. Wana kijo muye sponsors kaka Manyala. Ango masindo wa mondo wa dhibele dike chi moket emaketho usaniba. Chike. To kwa yodo yung mono maber ka Victor Msaki sani jo pinyo senge wakete ni baba ma nwaka wasanika to koro kinyi bang 3 months to koro iye maduong to wasani prodong mana kama jogi Baba, because now I don't want to work in bed. Nina kamera wa. Yes. Nisiri matoka. Magine no de. I'm going to danga jabe. An upcoming artist. Chako pong chen kaka 2018. Kana chako natio nago pong maroba. Natio ni japo ulongo ni gwe banda so.
chien kanyo. Koro kano yudo thuolo mar dhi oko, koro nodong' mondo obed achak go dala na matin. Koro na shift, koro naduogo koro santa go Wanglarumba. Mheshimiwa, kapok ia ang'eni unusi go meeting Ogunga, meeting. Mina kijana advice achiel ne. Apani neno performance ne. Inene kaka itie advice mane minyami. Ana nyalo ng'ise advice. An gi wach achiel madawacho to kapok awacho ni wach mogik no. Wer moro kano osiepni manyalo konyi. Osiepe wasayo. Kijana ni oyuak. Uru bende beto osiepe gi nying. Konye uru, yuore uru, miuru kako dwaro. Ochakre gi an. Isa nini to abro ng'iyo kama ochore lwetwa matin. Kago osiepe. To kora advice madwa ni mayot onge. Gima yot onge. Nyaki nyagri, nyaki ti matek, nyaki bed ng'at ma ot goyo. In ema nyaki usri kendi. Promote ok bi usi, suji manage ok bi usi. Chak gi in iwuon, social media sani nitie, nyaki iti matek maonge nindo. Wan mondo wachop kama wachope gi seche moko, ne watiyo maonge nindo. Koro ti matek, ting'iyo gi ji, tiwuoyo gi ji maber. Tidak gi jogi maber, joma ni chien kagi. To kiyie na msafi. Adwa wacho ne ji te ma bak jothum. Iluongo Spija Jawa, jo keyboard, Spija mo. Giri to ni ochul gin be ji odhi tich. Yes. To gin they are not marketing their band. Sama ok market wene ng'ani kende to udhi hinyore uduto. Sama ji ohinyore, sama bwana ni ohinyore, to ute uhinyoru. Sawa? Koro wa market online wakilo audience show. Igocho kanye mondo biye miye ndio dala. Tiende ni jajawo gero gi jogi moko 10 manyaka luwe. Yes. Ja keyboard jogi moko 10 manyaka luwe. To go ne gawaja. 10 moko manyaka luwe. To drums to biro go ne ngako kelo mabogo ne ata. To danga bedo gi moko 50. To kore ne nyako pong'wa ot. Kore barakamano Victor Msafi, erokamano sana kwa Blue TV, erokamano kwa Visho. Kende waheshimiwa mang'eny mondo promote the film. Erokamano jatelo. Osiepe ni ema nyalo geri, ahero no. Erokamano. Koro kwa wakati nione woche mbili. Adwa mana labda drum set woche to bro nyiewo wuon ke woche ka kwa nyiewo to koro mage mamon ng'iyo confuse gi. Nunulia woche mbili, nguvu yake irudi chini. Erokamano. Unataka jabe? Yes. Iko ndiko choki banda so. Mano yini adek mokalo koro. Macheni sani ka banda so noduogo. Podi ti join band no gozo sani kodi siwo ko band. Sani no loso group machielo. Joma wango kae mopogore. To gimoro, there is a saying moro ma jano danga, you inherited this musical culture from your mother. Mama unewe? Min wana jakwaya ne were kanisa. Koro anagone backup. Mine te were kanisa. Kata min manyala auto garage, were kanisa maraj. Mine riko baba timo nyaka baptism. Kata min wene orida. Ininge mama mikoni yes. Koro odanga. Yes. No were kanisa kusone big band ne mansa moro weni koni kumoro. Mana pabio mikawa kwa titere kanisa kiwero to. Koro uone to koro biri you need the businessman. Koro oil life. Hata nijo kana ne kiwere mar wero. Do titi yema na kana do na rubi kata matimo. Iti mamoga. Ngeni kwa donjo Nairobi ngata kodon. Aseta gra Nairobi ka aseko mjego kaya mpaka nokel ngato keto maninde kombe chiemo to wuoto winjo maber. Ko chomoka aseta gra Nairobi ka odanga do wuondo ni September. Anatimo decoration of arts and design. Decoration of arts and design. Oh. Machalo kaka te molos go. Mane tich mana chamo go Nairobi kaka. Kidonjo Nairobi. Panyaka sani kori wero danga jabi. Sani awe. Koro sani gimadwa ngi kuomi. Sani usani si chakukelo gimoro nya motivate
nyathi ma paro mondo chako so sani kae gimoro onge. Au sani to koka wachako but nitie gibaruwa moko manyalo goyo part time. Ok wayudo thuolo mar tin moro to bang' pod wamedo wayud geno maber. Koro adwa ni kwan ang'ina kamera cha. Kwani kora mogejwa gimigombo ni mondo gitimni kwa Lex Entertainment gimidwa ni mondo gitim nanino ka in gi video achiel kenda diskudo igolo. I think mheshimiwa Mwakani koka bet gimoshene ahinya he sponsored the video. Yes. Mheshimiwa Namaki Kayole Sao kuno sponsor ni video achiel. Koro ka wan kai adwa ni tim video moko ariyo. Lex Entertainment bro sponsor ni 70% mar video. Yes. Come Lex Entertainment. Mano of mami kata koka console. 70% sponsorship. Koro kwa gimedwa ni jikwana koro kwana mogedwa anamudu lungano daga jabe anja karachwanyo anja tumanyien makoka chako akwa mondo mia support maru ma unyalo gike unyalo donje Facebook kata mana Instagram kata YouTube unyalo subscribe asodanga jabe platforms mag online wote anti kaka odanga jabe koro support maru madwaro elo akwayo nikawiye to umak bana kaka wudu erokamano odanga jabe erokamano baba bende gima kwani mana ngima gihawi gigweth chieng' moro adwaro danga kani shunya mon jam nitie ma okwanyathi dhano po danga jabe namona erokamano Sayo Sevijo. I'm your official host, Victor Msafi Kenya. If you have any form of talent, inbox us at Lex Entertainment, at Victor Msafi Kenya, or at Lolwe TV. Ebatagora ninga? MC Pelele mwenyewe. Tomorrow, uko ni Janoma me. Janoma me. Yes, Janoma mame. Janoma mame. Kati bere ko meru. Akala pera be mara mwana dakika mano mwana babu. Yes. Baba tini wewe otuo. Manu guys. Kose tuo, then korinya tiyo kode. Manu guys. Odanga jabi? Yes. Ancora we papa. Koro, jito moro me chako ka. Tukina, yani penele memory ni gosela. Lucy, tumbore miela ke mheshimiwa ka. Chadogo kendo. Yakido kara chwanyo banja tura. Na chaka dogo kendo. Please. Thank you ladies and gentlemen. Let's meet next time Wednesday. Thank you to producer, chief producer Stanley. Our camera Ronald. Thank you.
Siempre